Ero kama na inya kumkete Ramogi TV ka ndi Buch Jopiny chakore sani maika mogoyo mbaka mar wach mar mbaka monego Twak monego benin kindazi miyo gi Kenya Kwanza. Reverend Canon Omollo men Provost All Saints Cathedral kata jata tije All Saints Cathedral ni kodwa ka ero kama na inya kumiwa sichegi. Ero kama na jodong Trevor. To jodolo ncha dwani mondo rwak gi e Twak mani kind Kenya Kwanza gi Azimio. To jo siasa ka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Owacho nyoro ni mbaka ni onge gima biro wuok e mbaka ni. Mano beni en wach mane kare. We podu dwano ruak we mbaka ni bang' ka jalup jatend piny Kenya mosewacho ni onge gima dhi wuok e mbaka ni. Ing'e gima timre Trevor en ni dil gi jo siasa en gima tek mokalo nikech jo siasa gin jok ma welo goal posts kawuono kod kiny. Iparo ni wasebedo e Twak ka mang'eny an kaachiel gi jodolo mamoko gi jonon weche siasa mamoko mopogre e ndalo mane ng'anyo obagi kendo dhuro kendo ne ketho mwandu kod ngima miyo ngima ji lal e pinywa ka. Luong makende mane waketo en ni mondo ji obed piny, mondo ji otwagi. Ok ne en duond kanisa kende kata duond jo siasa mamoko kata gi civil society nyaka the international community ni wabedru piny mondo owuo. Omiyo kanye bura ma dwe mar adek nogore piny ma nyochako juke mochako kete kendo koro Twak dhi wuok. Gimonego wawach motegno ni jo siasa onego hore mondo yie mondo Twak ma kind bade koni kod kocha mar siasa wa odhi nyime. Okay. Un kaka jodolo agenda mane mudwano kete mesa ka nikech kata mana agenda onogo mar Twak no ene wach makoro omoko sani. Ka doko penjo ni mar agenda no Trevor ing'e ni jo siasa gin jok manyaka wachijgo kinde ka kinde. Emomiyo en gima ber mokalo kendo en gima winjore kendo madwarore kod haraka kabisa mondo orwak kanisa kata jodolo kata gi jodinde e twagni. Nikech jo siasa gin jok ma kowene gi gimoro ni mondo gitaka kama gin gi a lot of selfish interests. Gin gi a lot of tribal leanings. Gin gi a lot of preservation of jotendgi ni anto kata bro yude. Omiyo kaka kanisa gima kanisa osebedo ka landa nyalo fuono ni ang'wen to ginyalo bedo mang'eny. Mokwongo en riwo jo Kenya mondo obed gimoro achiel. National cohesion is a very big thing. Mar ariyo en nono wach mar ochumi mar pinywa niendi. To nono mar ochumi ni gi kama wachung'ie en wuoyo kuom gimoluongo ni addressing the burden of public debt. Ere kaka gowi ma obedogo mawuok oko nikech dola be nyochikore dhi malo go nyaka deal kod mano mondo wakel nyamar mwandu kowuok e iye kaeni. Mar adek en chuogo bura mar yiero moluongo ni IEBC. IEBC obet mobam masani ka gimoro timore to ok wanyal dhi mbele maber. Mara ng'wen manyalo wacho en kelo tije ni rawere. Youth empowerment, creating more jobs for the young people. Really, mago gin weche ang'wen monego bed ni wakete mesa kacha mondo jotwagi. To ginyalo bedo mang'eny. Kwa chaka ne kata gi wach mana mar riwruok ni. Nikech ma endi ma pok awinjo ka giwuoyo ahinya. Ang'o makoro onego timre mondo ji oriwre. Nikech nitie jomoko mosewacho ni riwruok biro biro ka lemo mag sirikal dhi kuonde te ma ji nitiere. To waseneno ka lemo moro amora madhi kamoro amora pod imiyo mana ja siasa. Mano ok onyiso ni omako japiny. Mano e rach mar siasa. To chandruok ma bende samoro ang'e ni kawan koni to waneno ni rach to gin ka gin kocha to ber negi nikech siasa thrive miya mata mima ang'o ma yude mane emomiyo ker nyaka reward jogi to ka gole kama to tugo gi chess kamano. Trevor mondo mi jo Kenya oriwre bed gimoro achiel mana gima iwachono mokwongo onego bed ni twagni ofuon kendo ler weche mar kaka mwandu mae Kenya inyalo keyo e konde Kenya duto mok ni mwandu di gurore e kind oganda moro achiel kata ogendini ariyo kende. Mwandu onego bed ni nya to donje Kenya. Ker kodhi mobedo ker ok en ker ne joma nogone kura kende, en ker mar jopiny duto. Momiyo chikwa mar Kenya katiba wafuone kendo yange kaka ranyisi mar riwruok mar oganda. Ok ochuno ni jok manogone gi kura mogine. Mar ariyo en chiwo lemo ma piny owacho molo ahinya be onego bed ni keyo kaluoro e pinywa duto mok ni
dhoot moro ema waneno ka kinde yiero, dhoot machielo ema iyiero. Kata mar adek nosiepe josiasa kata josiasa manorem ni ema imiyo. Dakwane jo mong'ol, dakwane rawere, gi form the bulk mar population mar Kenya. Pok waneno kiyiero mano. Mano kotim, then riwruok dhi twagni onengo yang thuolo mar fuono weche go mondo wachak kelo riwruok ne jo Kenya duto. Jogo manie siasa mar mbaka twak madhi mbele kind Azimio gi Kenya Kwanza ni indi. Ko wach mar chiwo lemo ne kuonde moko, to gin gikawe kaka dwaro mar handshake kata nusu mkate moro. Mabe gisesiga giwacho pile ni noko gonwa kura, maendi sirikande joma nigi shares, magiwacho ni joma ne ogo kura company. Chalo kaka kampuni moro ma ng'ato nigi bathe moro momiye. Ere kaka udhi luoro wachni, moko wuok oko machalo kagima idwano kaw sirikal mondo mi opogne joma nok dwar sirikande. An gi kama betie gi pacha wuon, and adwa thego mani mondo ng'ere ni ma pacha wuon. En kama wantie kaka jopiny, okonengo wachak chuogo apise moko ni mondo wachak keta apise moko mang'eny mondo bedie. Ing'eni mano e kama hard start betie. Nikech ka wadhi e twak, nonengo waket apis ni onengo bedo, nengo wayar executive, nengo watimma. Jokocha nyaka chiji nikech jogi dwa yako bath mkate dego. To yore monengo bedni twagni fuono mondo magi eki oyanggo kendo oyudgi go maber. En ni wan kod thuolo mag tije maromo nade. Tije kolandi e public service. Ipogo gi kendi keyo gi machalo nade. Joma fuono tije go. Gin obed osiep ker, obed osiep jalup ker, obed osiep CS, obed osiep jo kanyo mag jo PSC mayudogi. Koso gin tije mwanyalo pogo mwake. You remember ni wawuok mabor mokalo ma kinde mokalo tije ne ni mana e kind kabila moro achiel kata kabila moro ariyo. Koro wawilo gi kabila sani. Koro macha ne ng'eny, koro sani wadoge kabila ni e mondo koro mednya. Wayargi. Wan gi kabinde moingo 40 e Kenjwa ka. Wamigi thuolo mondo gin bende ok nchamo lemo kende, gin bende gibed gi thuolo mar tiyo ne jo Kenya, kimiyo gi thuolo mar holding these positions. Kodok e wach mar tayo duol ma tayo yiero dala kama en IBC. Mane wach chiel ma kuonde te osewinjore. To ang'o mande tim maler un kaka jodolo, ang'o mudhi nyiso, mudhi keto negi e mesa ni ka ber to mae monego timre. To wang'e maber ni aput moro ma yiero jo commissioners to dhi mana mbele sani, ok gin pogi chung. Koso ok en jo midhi ket kanye ma un go gi wach. I don't think ni wach malicha ahinya en ni ng'ano madhi kawo komni, ng'ano madhi bet ka commissioners dhi bedo ng'ano gi ng'ano. The same principle ni mokwongo nyaka obed kod face mar Kenya. Mano mokwongo. Mar ariyo nyaka obed kod jok ma kogo kogno to yudo ka gin jok moro motelo maonge kod weche mibadhi moluorogi. Jok maonge gi tentacles moringo mochopo kuonde mamoko. People who are independent ma odiedo manyalo ng'ado bura maonge ni ong'iyo goke kapok ong'ado bura machielo. Trevor, mago gin ariyo kuom gik ma onego bed ni sama wawuoye chuogo duol ma tayo yiero to nego wang'i e yo makare mogik. Nikech iparo chien kacha jomoko no terne gi pesa, jomoko no tim kama. So weche mag integrity, weche mag ler mar kaka ji odak, onego bed wang'iyo kabisa sama wachuogo duol makama. To un kuwinjo wach mar ni mbaka ma gidwa timo, gida nono yiero mokalo mar higa mar 2022. Ben gimuyiego kaka jodolo koso mano to wacho ni mano gima nosetieki koro mano ji onego sud mbele? Ing'eyo ni thuolo mar nono yiero mar higa mokalo kaka notimore en luong maber, nikech en luong ma jo komane olo kaluwore kod bura manong'adi kod duol maduong' mogik mar Kenya kae omako ni onego odogo non kaka ombulogo ubet e isava kacha. To nitiere bat komachielo mawacho ni ing'eni ling'anyno nwakale ndalo mano wadhi e Supreme Court. Supreme Court kacha mono onego dhi ohobi e savano mondo ng'i ka okinde ne ok
ogo touch ma o convince judges ni mondo oyaw mano en gima tek sani mondo ji ochak odok kanyo endo ngeche ni en kama kidoki to ngeche ni ker yieni nalo gini yo mobam mano by all means is a very remote possibility manyalo timore kama obete sani molo from Kenya Kwanza position to Kenya Kwanza onogo wacho ni koro mondo chuog office mar jakwed sirikal main leader of opposition ma wacho ni mane en achiel kuom yore manyalo loso wach mar ywaruok ni ko yombi to kata yombi mana gi kuche moko 200,000 to in gi office moro minyalo wuoye minyalo mamiyo teku moro mano ben gima jo dolo siro koso lemo mipogi to be onge tiende Trevor en koni kod kocha mano pala mangado koni to ngado kocha ober nikech odhi hoyo jo opposition ma bedni orem koro gin gi thuolo mar bende regroup mondo oikre mondo yud bende gimotelo ni en kod thuolo kaka sidienge mag chike mani fuono chien kacha ne wacho nonyalo kata mana bedo ga pise moro e sirikal kucho onyalo ber nikech odhi tone down temperatures but chandruoge en ni wamedo yaro apise mang'eny wane mwa ywak ni nengo mar ochumi odhi malo nengo mar riembo sirikal oidho malo to wan kende ma odwa chakwa create more positions emomiyo twak moro mar expanding executive kia kelo ofisni kela pisni gin gik manitiere ma ji wuoye to gin gik madhi hinyo chumi kama wantie rach Trevor ka achiel gi nyikwara moga juang onego bed ni wang'iyo ni to ere kaka waduoko piny expenditure marwa kaka piny mondo wakel mwandu omednya mondo pesa obedie lwet oganda odonje ofuko mondo bed ni wanyalo chiemo kendo jowa nyalo dhi maber wanyalo yudo thieth maber mana paro ni emonego bed ni gima chando chunywa mogik mola ahinya e weche mag twak ma un kaka jodolo wach mar lemo mipogo ni to kukete mahino ahinya Trevor maga paro ni are non issues nitiere gik ma chando Kenya mogik moloyo penjo ni to in gi lemo mane ngano ni gi lemo mane wanon kaka wanyalo gero chumi wanon kaka wanyalo keto IBC wanon kaka wanyalo riwo ganda jo Kenya bed gimoro achiel wanon kaka wanyalo tem public debt mondo kik ubed ni wasiku wageno mana dola otas ma jo America usonwa ubed ni wanyalo yaro tourism marwa kaendi mondo okelnwa pesa ka wayudo koro waane ok nwa dhi hole wabed ni wanyalo nyayo chai wa to gi rechwa to gi kahawa wa to gi gik mamoko duto mwatero ko mondo kelnwa dola no endo mago are non issues and distracting okay nengo mar uchumi muwe nengo mar ngima mwacho no sedhi mamalo ni wangeni jodolo no wacho ni mondo chik mar omenda mar higa mar 2023 kata finance act ma 2023 mondo mi kaber to sirikal onego gole oko mondi to koro nyicha gidhi e do sani koro gichako kete mondo dhi mbele to twak be koro sechakore ma pod en gimudwano mondo tim koso koro seweyo nikech kata ang ogole sani ten gimo sechak tiyo godo to ang ne tim nango mondo mi nengo mar uchumi ni koro dog piny Trevor jonon weche mag chike nyalo wacho ni gimiluongo ni gole oko repeal can happen at any point at any time omiyo thuolo ne mar dhi e doho pod ni kare there is a possibility ngima pek e pinywa ka kata in mo manyiolo dweche auchiel mokalo pogre gi mo miolo sani mo manchiolo ga mokalo pogore ngima pek emomiyo nyaka wanon kaka uchumi chalo nyaka wanon weche mag this 2023 finance act hinyoji giko dweni the next week machiel mabiro ni joma ni osara dhi medo winje mokalo mogik ji dhi ywak emomiyo nyaka wadil kod weche manie kanyo ma ok odhi kare kaka jodolo wasewuoyo weche goeko the civil society osewuoyo weche goeko ugendini mamoko kata mani national community be nogo dhogi weche goeko omiyo gin weche monego ka ker ka ber ko dwani mondo kik owit mahu ma nye en go matin to gin gik monego chike ite mondo oloso chumi mar Kenya to pod un gi geno ni bro rwako twagni nikech koro od bura mamalo osesidho aput ma go twak man mar ji 10 kon gi koni sani koro chimo senate to pogo rwako kanyo Trevor chal mam to kosewuok e tesen kendo ma ng'wech odhi jodolo ne kwayo duol mosewuok e Kenya Council of Catholic Bishops National Council of Churches of Kenya ko wetewa ma jo Islam kod sidienge mamoko mag dinde en ni twak machalo kamani madhi bedo ni ber ka bedo ko yiene jodolo
mondo bede diere kanyo kaka jothek. To koro ng'eni makosa maduong' mwatimo en ni wawe josiasa ema dhiro gini. Josiasa gin jok ma kaka wacho motelo, gin jok moherore kendgi, gin jok mang'eyo tang'o madonjo fukona. Jodolo ani kod kwayo ni mondo ketgi e diere, gibed kaka jothek. Bedo ni maendi osego ng'wech kendo ringo, ok monwa pod chuogo sidienge mamoko kata machielo. Mano waluongo ni national dialogue. Mondo watwagie e weche gieki. Wanyalo kawe kod ango machielo mondo twak omed dhi nyime. Bro medo enrich kata medo ndhadhu mang'eny mokalo ema dhi nyime no endo. Omiyo pok olewo. Pok olewo. Kidieny machielo mar mbaka ni matemo ng'iyo ni to dadonjo nang'o. Mar josiasa no gitimo gi piyo piyo nikech ging'eyo malong'o ni nitiere sidienge mag jodolo ma kodhi mobede diere bro loso gik moko mopogre kod kaka gidwaro. Trevor kwayowa kata kwayona anabuon en ni process needs to be rethought. Mondo warwak jodolo. Trevor ang'o momiyo dwe mar adek gini nombe more gi siandane. Trevor kama josiasa nitiere en lweny. Okikaw ma aber ka jogi go ndamo chien to winjo duond kanisa kod owete ma josalam ni aber ka waketo jodolo diere ka mondo bed no jothek. Okinyago opira kin gi jotugo kendgi giwegi. In gi jo FC gi jogor kende onge referee diere. Twak dhi wuok mobam. To be une kata gi yo mora mora kendo mar timo tijini ka podono ni gi josiasa odhi kode kaka gidhi no ang'o makoro dhi timo. Memorandum wang' ng'igi ang'iya. Na chiwo tese. Motese go gin gik minyalo ga som tineno tiwito. Kaka mar wech mar omenda mar 2023 no wachiwo tese. Onge kuma gi shepi kata gino endo. Twak mogolo makende ne piny owacho en ni okang' ma wantie onego wafuon kendo wafweny kaka sirikal molo ahinya ne ker wuon ni kanisa omako okang' marang'ongo e chenro mar piny niendi. In the affairs of this country, kanisa nikod okang' marang'ongo. Kik mondo wadhir kanisa thenge. Chien kacha wanyalo paro kata mana nyuolo katiba manyien okang' mane kanisa timo. Wanyalo paro kata mana tiego ji kata iko ji weche mag yiero kanisa osebedo kani kod okang' marang'ongo makao ka influence gik moko positively. Wawe dhiro kanisa thenge. Omiya kwayo ker elo jodolo wetena nyaka my seniors moko madongo jobisobe gi achbisobe ni mondo wanoni mondo wawinj duond Nyasaye kokalo kuom jodolo. Reverend Rugamana inya. Sai madima wawango. Reverend Canon Evans Omollo ben Provost All Saints Cathedral kata jata tije All Saints Cathedral wacho ni jodolo pod ochung' kar tiendgi ni ka ber to nego ketgi e kind twak mane kind Azimio gi Kenya Kwanza mondo gibed jothek kod gimbe giked agenda margi e mbaka mwantiere ni mano e Buch Jopiny. Sirikal geto jo Kenya milion 18 ma idhi mi yedhe mag Jopiny.